Chenro mar Ameny Piny kidieny mar ariyo nasingo ni nitiere wach ma nyaka watwagie kaka oganda. Wach mabende kora luongo wede studio ka, mano Nyina Boss mabende en jahocho. Wadwa go mbaka ewi mago motenre kod wechego mag dang'ni mar paro e kind oganda. Dipo ni mae gima kelo tiyo kod yedhe mamero ji e okang' marach kata sasa. Kapok wachako twak, Onyina. Oimore mos e oganda nyisgie ni to in ng'a? Erokamano ahinya Lydia. Gi nyinga iluonga ni Boss Onyina. Wuod Homa Bay County, Karachuonyo, Kendu Bay. Kamsero Sika. Mano e nonrona maber. Koro gi lony mara ang'ama osomo weche mag paro. Asomo weche mag paro kaachiel gi timbe mag dhano miluongo ni psychology. Kaeto bas anto koro nakoni aha, yo ma koro ikonyo godo timbe ma ok ni kare. Mano e kama nadhiyo abaro adhi asomo matut ma iluongo ni counseling. Koro mano ema konyo go jopiny. Koro amor kabisa ka e seche ma bende nyaminwa ma Radio Ramogi celebrate the 20 years to wan bende wayudo thuolo wago mbaka. Ang'eyo ni jowa mawinjo kocha te maneno ma. Erokamano. Omiyo wamor kendo warwako gi ni wapuonjre kanyakla. Nyikwa Ramogi Ajwang' wach mokelo Onyina e studio ka en mano mar tiyo kod yedhe mamero ji. Kawuono nitie nonro mogol gi duolno makedo kod yedhe mamero ji motis ni NACADA. En duol ma bende timo nonro mondo ging'i anena kaka oganda osewuotho ahinya kotenore gi yedhego mamero ji nyakwa Ramogi Ajwang'. Wach ma bende koro kelo buok ahinya ne jokanyo sekta mopogore opogore gi oganda jo Kenya en ni milion 1.3 mar oganda jo Kenya tiyo gi kong'o asasa. Ji 800,000 ywayo ndawa asasa. Ji 227,000 nyakwa Ramogi Ajwang' tiyo kod mira asasa e yo ma ok owinjore. Kaeto maduong' kendo en tiyo kod njaga ma bende koro oganda maromo 234,855 duto tiyo kod njaga asasa. Ma en medruok gi 90% e weche mag tiyo gi njaga nyakwa Ramogi Ajwang'. Odiochieng' manyoro ne en chieng' yango kata kedo gi wechego mag derruok kata kawo ngima owuon. Kwan mamalo mar oganda kawo ngimagi owuon e gwenge ma Nyanza. Onyina. Antie. Ang'o matimore ka? Ee, aneno wachno ma oolo koyo e iya. Aneno koketwa namba 2. Ee, ka ni Nairobi ema otelo, kaeto bas Kaluo a e namba 2. Nayudo ka wach ma ok mit kata kiwinjo. Monego ikaw, wayud kamoro waso e wiwa. To mano en nonro, omiyo ok wanyal wacho ni en miriambo. Mano en nonro kendo en gino ma wawach ni en achiedh nade mogore kuomwa. Koro gima wanyalo wacho ni ka seche ma ineno ka ng'ato ochako tiyo gi yedhe ma mero ji, ng'enyne ochalo ng'ama pondo. Yes, nitie jowa ma ka koro weche tek to ok odwa chomore godo tir. Koro odwaro gino magalo pache. Mano miyo odwaro kamoro ma mondo mi oponde. Koro rach ni pondo miponde e yedhe mamero ji kata kuong'. Tabu mantiere ka en ni kipondo kuno to ka ang' tekone dok piny to wang' iyepo iyudo ka koro pek mipondo ne cha koro nyenyore ma koro kendo goye gi luoro. Chuno ni nyaka ang' ochak odog kacha. Koro monuore aming'a ni ema miyo ka koro ogik e okang' ma koro ok onyal tayo ngimane ka ok otiyo gi yedhe mamero ji gi. Koro maendi en wach malit. Moko bende iyudo ka en gino ma nyocha timore e dier odgi. Koro iyudo ka nyithindo neno. Nitiere jonyuol moko ma bende iyudo ka gitiyo gi yedhe gi kata kaachiel gi gik makech mimadho go. Koro nyithindo neno, samoro nyithindo bende nioro. Kaeto bas nyathi be wacho ni aa, geno ma an godo kuom baba gi mama en geno makende nikech gin e jogo mosiepega kane onyuola e pinyni. Koro gino ma gitiyogo, gini en gima ber. Koro ma miyo nyathi bende tiyogo nikech oneno ka janyuol tiyogo. Koro iyudo ka jonyuol moko bende gimowacho opogore gi gimotimo. Koro chuno ni nyathi nyaka koro en bende tinde tin otim atima gino moneno ka timore cha. Kopogore gi jonyuol, nitie nyithindo moko ma bende ok oyudo puonjruok kaachiel gi jipo koa e dier odgi. Koro iyudo ka ka gidhi oko kocha ka giyudo jogo ma, ma, matiyo gi gigo to koni a gini ber, gini galo ji. Samoro ka wago mbaka gi rowere tiyudo ka mbekni wuok mopogore opogore. Nitie moko ma ok oyudo puonj, ma ok oyudo girimiti maber e dier odgi. Koro iyudo ka kodhi oko kucho chonde, tinyise ni a ma ber, ma kisetiyogo to koro ichako winjo maber, ma kisetiyogo to chako galo pachi. Koro en be otemo ni mondo mi one berni e yo mar tiyo gi gini. Koro magi duto miyo jowa donjo e gigi. Moko bende nitie ma ka piny tek negi, kaka sani winjo ka ji ywago piny tek kon gi kon. Ka piny tek to koro iyudo ka ok odwa ni mondo ochomre tir gi piny matekni. Iye ma dho ngere luongo ni oringo reality. Ponde. Koro odwaro kar pondo. Koro en gine ma ok ineno ka njaga owach ni iyware gweng'wa aduwa. Eh, ni en gima koseywa to koro in in koro inyiero anyiera piny molang'. Kata kech kai To to mano koro ok lok bech sukari kata ngima tek. koro mano ere tabu ni gimiringo cha aeto riti arita. Seche ma ang' wang'i oyepo ma teko mar miywayo cha orumo. Iduogo iyudo ka koro eka ogangore ma koro iyudo ka igalori iketho kinde ma dine itimo godo gimoro malong'o ma nyalo duoko eh, pek ma nitie cha. Samoro gigi be ok yud nono. Koro pesa matin ma bende ne intiere godo e ofuku cha. Kisekawe idhi inyiewo godo gini. Ka ang' wang'i oneno pesa cha onge, gine samoro be ichwe injawori. Nikech gigi kisetiyogo to gigalo, gigalo paro. Koro ionge paro maliw. Ma miyo inyalo njawori e yo moro ma kata in iwuon ok ipar. Kiduogi, ka, ka wang'i neno ka koro iduogo iyudo kaka injawori. Koro piny oba, piny obagi. Onyina chon.